Jawach e lo sirikal Isaac Mwaura dok ne jatend piny Kenya William Ruto kowacho ni Ruto osego okang' ahinya to kaluwore gi singo mane ochiwo ne oganda e kinde mane opedho ayanga manifesto mare. Mabiro e kinde ma Ruto rwako higni 3 kaka jatend piny Kenya. Kaluwore gi Mwaura, tend Kenya Kwanza osemiyo pek weche mag duoko piny nengo mar uchumi, chiwo thuolo mag tich, bero sekta mar somo, thieth kaachiel kod bero sekta mar pur e kind mamoko. Medo bende ni sirikand Kenya Kwanza osechiwo sir ne ohelni matindo, chal ma bende osechiwo thuolo mag tich ne oganda mathoth. Itainuka Kenya, itasimama Kenya, itanawiri kwa umoja na uzalendo. It is important to note that a lot of milestones have been covered to make good to the president's election pledges to Kenyans. In all these milestones, the government's focus has mainly been on job creation, not to mention agricultural transformation for food security and eventually lowering the cost of living. Tuna kazi ama ajira zaidi ya 9,000 ambazo zitaweza kufanyika, na pia tumehakikisha kwamba katika ule mpango wetu wa Nyota tutahakikisha kwamba vijana zaidi ya 100,000 wameweza kufundishwa kazi vile ambavyo watafanya biashara, na kila vijana 70 katika wodi waweze kupatiwa pesa shilingi 50,000.